E ng'eto mar jong'ad buche Daniel Musinga, Francis Tuyot kod Agri Muchelule giyango ni chik mar NGCDF mar higa ma 2015 ok odonjore kata ketho chike matayo tend loch gwenge kata donjore gi tije mag piny owacho mag counties kod mamalo. E ng'eto mar jong'ad buche Daniel Musinga, Francis Tuyot kod Agri Muchelule giyango ni chik mar NGCDF mar higa ma 2015 ok odonjore kata ketho chike matayo tend loch gwenge kata donjore e tije mag piny owacho mag counties kod mamalo. Doho bende oyango ni kopogore kod ng'eto mar doho mamalo, chik mar NGCDF higa ma 2015 bende ok odonjore kod chike mag omenda kendo okang' mar ne wite oko duto ne ok ni kare. E wi kete e tim, doho mar apil oyango ni pen chike kare 43 kwan matindo 9 mane oyang kaka madhi ataro gi chike inyalo pogo makare ma ok odonjruok gi ting' mare kaka ochane to kod agenda ma en go ne jopiny. Jakom mar board mar NGCDF Ulaga Luoch kane loso tok ng'eto mar dono oyango ni ng'eto ma kamano koro miyogi thuolo mar biro tiyo makare kaluwore ni jopiny oseyango ni NGCDF ema tiyonegi kaka owinjore. Kawuono judgment mowuok e Court of Appeal onyiso maler ni NGCDF chik mare manoketi en chik moluwore gi sheria kod katiba kaka dwarore. Kaka jakom mar board mar CDF koro ang'eyo ni sani wabiro tiyo ne jo-Kenya kaka piny dwaro. Sama loso kodu kani koro ikawo Bobasi E higa mar 2024, jong'ad buche Kanyi Kimondo, Roslyn Aburili kod Mugure Thande ne ong'ado ni NGCDF ne ochuogo kidieny machielo mar telo ka gidwaro mondo oyange kaka madhi ataro gi pend chike ma pacho ka. Jogo manodonjo e doho mar mondo mi ne wit oko aguluno mar NGCDF osechako chwalo ng'ur margi e doho mamalo mogik Supreme Court tok ng'eto ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso tend kweth makwedo piny owacho mondo mi owuog oko kendo chiw ler ne jo Kenya ewi chenro mag dongruok.